maseneno. Nano bende achiel kuom ote kanyo rawere osebedo ka ng'enygi anyakaluo kotieko gima nowinjo bed nosomo kata koponi pok oyudo tich yudo ka gidonje weche mag riembo pikipiki. En pesa mabiro piyo piyo. Yudo ka thoth gihero donje biashara ni kendo en ohala ma ng'enygi ohero ahinya. Kata kamano yudo ka jok mantiere pur gin jok ma hikgi oniang' kendo teko be koro dok piny. Ere kaka inyal ket weche mag pur mondo lombe wang' kijende mondo gine ni gini inyal tim. Neno ka nyan moro nowacho wach moro ni tok buge mag pur jo agriculture keto mine moko motwe kitamba mool kato gi jodongo moko motigo jembe go gigiol kabisa makang rawere ong'iyo gini to adiero no ma to ok odwa ma en thagruok moko winj kogombo dhi. Kaka inya ket pur bedo gima nyalo lombo wang' mondo mi rawere odonje nikech adier gintiere kod teko manyalo neno ni giloso chiemo makare ahinya to gwenge mag Kaluo. Manti penjo maber kendo osebet ka gine ji mang'eny temoga. Nitie yore mang'eny ma rawere nyalo donje ei pur. Gimomiyo pur nowuok gima rach en gimiwacho no ero kendo iwacho adier kabisa ni piche mogo te iyudo ng'at mo moting'o kwer moro gi gwen to urwako nanga moro mok ler to gima kamano ero. Koro mage gik masani wuok ni joma donje e pur sani iyudo ka koro kijande kata rawere madonje e pur nitie kaka ipidho wakawo nyanya. Puro nyanya idwaro ni ipur eka achiel. To eka achiel idwa kodhi 10,000 gimoro kamano. Koro nyaka igolgi kamoro kipidhogi ka gitindo kamoro matin ma ilosogi to ka giwuok kanyo to koro iusogi ni ji. Tiuso nigi e box machal ng'ama uso e gimoting'o kata nyithi gwen. Koro mano kama rawere donje mang'eny osechako mago kendo ang'eyo ni nitie kamoro e Kisumu County ma gisechako gima kamano ero. Ji biro winjo machiegni ang'eyo. Kendo nitie ei kamoro e Nyakach nitie nyako moro ma sani puonjo ji pur kendo en to puonjo ji gwen. Kendo ne otame yudo gwen kuma do odwar nigi mondo ging'iew giusne. Koro osebet kosewuoyo gi jok maloso gwen go eko ne wa connect kanyo bochopo bwariwe bwatudo gi koro sani odhi maber. Koro en gima nitie ma nyaka watim to en gima joma kaka wan nyaka wabed ni wan thuolo ma kaka sani koro wawuoyo kodi nie. Ka ng'ato penja ni gima kamae dang' atim kamae tawacho ni adwoke ni mano ok atija. Daher ni mondo gibed kaka gigo sim Ramogi TV ka gipenjo ng'ama nowuoyo cha nowacho wach bel dayud bel manyalo dongo kama Kayongo nitie kanye. Koro mago eko mondo gibed ka gichandou gi wach to un to udwaro mondo wakonyu kamano to apan dongruok dhi wuok. Aneno ka rawera moro ka